Nases e kaunti ma Tharaka Nithi biro dok e tich chieng' tich ang'wen gokinyi bang' telo mar riwruogino nyisogi mondo mi gidogi e tich kaluwore kod chik manogol kod doho, kata kobedo ni ng'anyo mar Nases to pod dhi mbele e Kenya mangima. Riwruok mar Nases nan bade ma Tharaka Nithi moteli kod jagoro Fabian Marigo kod jakom Joshua Mwithi olando mae bang' bedo e romo gi jodito mag kaunti kama oting'o jagoro Alex Murata kaachiel kod apisa maduong' mar weche thieth Rose Misheni. Koloso gi jofwamb weche e boma ma Chuka, Marigo nowacho ni giluwo chik mane doho golo ka moko kuom dwaro margi en medo nases 98 rang'iny e tich kendo neno ni nases mamoko ondiki e yo mongirore. To say we have not called out the strike as the officials of the union at this branch, but we are only advising our members to issue duties from cities. This is as per the court order. We are only trying to be honorable to the court, but we as the officials in this branch, we cannot call on the strike because at the end of the day, we are not the authors of the strike. To look into issues of youth allowance, promotions, and career guidance. All workers, in our hospitals. We want to say that today we have actually talked at length. We have enjoyed a very cordial relationship with the nurses and other workers through their union. And today we want to say we've talked, and with respect to the court order, we have agreed, all the union has agreed that they are not calling off the strike, but they want to call their members to go back to court in respect to work.